Jodak e kaunti ma Siaya gi Kisumu noyudo mor kod ilo bang' nyakalondo mar Ramogi komakore kod kambi okuma mar Madison limo gwengego. Limbe makamagi nyochakore Kisumu kaluwo gwenge ma oting'o Maseno, Wagai, Siaya kod Bondo. Ne en mar duoko erokamano ne jowinjo mag nyakalondo mar Ramogi kamoting'o chiwo mich mopogore opogore. Ka giloso kindno jatelo mochung'ne nyakalondo mar Ramogi Victor Tino Juma kod nyawadgi wa Madison Insurance gi Dhua Ngairuya ojiwo jodak e gwengego mondo omed tiyo kod okumba mopogore opogore ma ichwalo kod Madison moting'o mag somo mondo omi okonygi e puonjo nyithindgi. Jodak bende ne oyudo thuolo mar romo kod jolendo mamoko mag nyakalondo mar Ramogi. Ne wan ka ne waluorore gi road show mapek ahinya mokelwa kod Madison Assurance kaachiel kod Ramogi FM. Ne waluorore ka kod miyo jopiny ote makende weche mag okumba mag nyamburko, mag apiko, mag chiaye, mag jamni, mag weche mag puothe, okumba mag weche mag somo kaachiel kod kaka ginyalo keto mwandu kokalo kuom chenro miluongo ni Money Market Fund. Kuom mano mae mokelwa kawuono, ne wawuok Kisumu ka wadhi dala mar Siaya, wadhi Bondo, wachak wadok Kisumu ka kod dwaro makende mar puonjo jowa. Kelo weche mabeyo kabisa, ober ja biashara, ober ng'at ma puonjo nyathi. Wawachnu maber kabisa, magi ma serious. Yudo ka ng'at nitie samoro ngima ni nyalo sa asaya. Kata samoro nyalo poka samoro mama odhi kata baba odhi. Lakini nyithindi ok nyadong marach. Kas gin abode mo. Gin jok moko ma samoro nyalo wuoge chulo matin, ting'yo kaka timo nade. Kaka ichalo gi michulo school fee. Kaw gi maber manyalo keto kumba ne biashara ni. Omejo. Imanyo kumba makata sami kwam. Tinyalo yudo kaka ikonyori. To ober kaka sani wajoto be masani kwago thum nyaki bed ni in ga kiba kama ikene makata ka kiny thumo rumo kata ka kiny koro iti we thum tiyudo kaka ichiemo. To amedo nyiso ni Madison Group en group maber.